Erokamano ahinya. An gima nya konyo kacha malich ahinya ni teko mar ng'anyo ni nyalo miyo sirikal mochung' kar tiende gi chung' moriedore nyalo buogo sirikal matimie gimoro manya nyuolo gima koro nya waneno nyoro ni nyakwar Mugajwang'. Mopogore kod mano, jatend Azimio la Umoja nodiero gik moko ma ogombo ni nyaka to tim. Penjo ma oganda penjore ni to ka obedo ni jatend piny Kenya ne ok otuomo wechegi aching' nyoro e twak mare mokwongo, Jakom wacho ni omiye juma achiel kende to kamoro nyando nyalo dok e wang'e kendo. Jay Bonyo, mae gima jopiny sekni kendo temo ng'eyo tiende malong'o. Jakom ochiwo ndalo juma achiel kende ni ka ok otimore nyando dok e wang'e. Mokwongo VOJ, nyamera Linda Ogutu ma bende jafwambo wadwa okoni kwa ka e to en gi kamoro odwa dhi usonwa mandas siling 40. Koro Rosi ng'e ni koro mano wadwa chamo mandas pile pile. Wadwa chamo mandas pile pile nyaka juma ni rum. Erokamano. VOJ mana kaka wasetuome mbele kacha ni dwaro manyocha jo Azimio ogolo ng'eny gi jatend piny ok otuomo. To mana kaka jo Azimio bende owacho ni ka dwachgi moko gi bende ok otigo kendo ok obede e lo kuma idhi goye mbakani to gibiro dok e ng'anyo. An kaka nene en ni buche ma koro idwa dhi losi idwa dhi loso aput matindo tindo mang'eny nikech ok inyal kawo bura achiel ni ema dwa ng'iyo gigi. So kaka nene en ni bro bedie buche matindo tindo mang'eny ma jomoko ng'iyo bech ngima, jomoko dwa ng'iyo weche yawo sava, jomoko bro ng'iyo weche Cherera former no jakom wacho ni nyaka duoke tich kande. Ibro bedie gaput matindo tindo ma bro ng'iyo ni to wechegi gikone to watimo gi nang'o nikech noseyaw dhoot mar go mbaka, noseyaw dhoot mar ji mondo obed piny. En ni koro jo Azimio to gi jo Kenya Kwanza nyaka ti gi nafasni mar ng'iyo ni to gang'o gang'o to kata gi moko mathoth manie Kenya ka ema sani timore manok ogoye mbakano. Nikech kata king'iyo weche mag somo VOJ nitiere sikunde ma sani jo junior secondary school ma nyithindo nodhi to pod nigi japuonj achiel term e dhi karumo. Nyithindo pok oneno kata textbook. So an kaka nene en ni ma e nafas moyawni. Obedie nafas mabed ni jo Azimio ohero Kenya kaka paro ni gihero Kenya ni. Giti kode mondo goye mbaka gik mathoth. Mar ariyo, agombo ni kik obedie abeda ni en mbaka mar josiasa. Obedie gimiluongo ni bro chope gimiluongo ni National Dialogue Conference. Miluongo jopiny te. To jopiny bet piny to koro koni Kenya wani to wadwa ni dhi kanye. Obed galamoro mar poro Obed wach. galamoro mar poro wach. Ma kata kobedo ni koro ji dhi e kaunti ka kaunti, tikoni kaunti ma Kisumo gi ma Siaya gi Homa Bay gi Migori, waradi uru Kisumo tarik ma kama. Donge ma e BBI machielo cha? Ok ibed abeda mos. Nitie kama kelo. Ineno? To ji goye mbaka. Nikech nafas makoro yawni ni jotelo gi, ni jo Azimio gi jo Kenya Kwanza dwa bet piny mondo olosi. Kik wakawe nobet mana nafas mar wacho gik IEBC kende. Obed nafas no makoro wadwa timo gima kisungu luongo ni Kenya will have to press a reset button. Nikech sama wachuok kaka oganda to wakoni ooyo kama wantie ni rach. Twabet piny twang'iyo twakoni mbolea makoro imiyo jopur ni. Tang'o gang'o maditim mondo mbolea ni ochop ne jopur te ma e piny Kenya ka. Kodhi makoro sirikal golo ni. Kodhi ni ang'o gang'o ma nyaka tim mondo yudie ni kodhi ni ji oyude te. Jopuonj mag JSS. Ang'o gang'o mondo ayude ni sikunde duto kata kapo ni indiko ji to jopuonj kamoro amora ma gintie ondikgi mang'eny mondo jopuonj nyithindo masomo JSS grade mar abiriyo gi oyudie nafas mar bedo gi jopuonj. Obed galamoro mar go. To kata ka nitie chike ma nyaka loki. To chike go bende wagoye mbaka to wang'e ni adiera chike gi koloki to bro konyowa kaka oganda. Kik obed chike midwa loki ni bro konyo mana joma nie siasa kende. So kaka nene en ni dhoot moyaw. Kata bed mana ni jo Azimio wacho ni tok juma achiel ka gik ma yande gidwarogo ok otimore to gidok e ng'anyo. To e kind juma achiel ni Gidhi kanyo gi paro ni mae e nafas mwadwa yudo mondo jo Kenya obed piny, ogo mbaka, mondo ber kata rach manitie. Wang'i, twalosi, twakoni ooyo ka rach ka ber, ka rach ka ber. To mabeyo gi wakaw to wanywand kanyakla to wadhi godo mbele kaka oganda. Erokamano. Kapok amiyo Rosie thuolo kod Fred, director mara nyisa ni oseikore. Ka dipo ni nyo kiwinjo kaka jakom nyo loso nyoro kata migosi Raila Amolo Odinga nyo loso nyoro gik moko ma odwaro ni kaber to tim. Kama kaka jakom nyo tielo mokuom weche ma Azimio ochung'ne. Winjo neno. We have raised the key issues that we face as a country, including the electoral injustice, the cost of living, the legitimacy of the IEBC, the opening of the server for a forensic audit, the savage attacks on media and innocent civilians by the police, and the viability of our democracy, including buying off of members of parliament. We have said that members of parliament, once elected in political parties, must carry that mandate for the rest of the life of that parliament. Rosie, mane magi gin moko kuom weche mane jakom nyo odiero weche buora, achiel kuom weche mamulowa kaka jofwambo gi keyo be nya winjo kanyo komulo ndi. Weche gi duto bende nyalo moko mach. Ndalo 7 ema ochiwo ne jatend piny Kenya, Dr. William Ruto. Nyalo, nikech mana kaka wasebet kwawacho, ineno ka wateko wuoyo ka wawacho wach mar pek mar ngima. Mano gima ohinyo jo Kenya te. Temo mineno kata ka nyicho wawacho ka to nowacho ni ng'anyo ni biro take a life of its own. Nikech jo Kenya te nitiere kaka winjo pek. Kawuono kana nyiewo stima, stima kinyiewo mar 2000 kiyudo token mar token 62 ma mano nok timre ga. Mano nyise nyisa niya ni piny olokore. Sani kidhi ing'iyo kata mafuta en pesa di. Ka an ng'ama nodhi go tong' kata ng'ama nodhi puro tichulo ng'ato 100 to mogo wuon to en pesa di. Mogo sani en 230. Koro kata kimiye nyiso ni nyaka obi opurni ndalo 2 kata 3 eka onyiewe ang'owa e mogono. Koro iyudo ka pek mar ngimani kata de gibed nade en gima duong' ma jo Kenya te dwa ni mondo otim ang'owa oloki, nikech ok apar ni nitie sama kidhi e supermarket ipenji ni nigocho ne jo Kenya Kwanza bech mogo mar Kenya Kwanza en kama, to in ja Azimio bech mogo en kama. Onge, ji te winjo pekno. Mar ariyo, wach mar jofwambo taparo ni ne wasemule matin kama. Kendo wadhi doye matut mbele ka. Aparo ni en gima osebedo matek nikech wang' ni aparo ni jofwambo owinjo mateke kabisa nikech ng'anyo osebet mang'eny e Kenya ka, to kaparo ni osebet kaka wang'ni ne jofwambo ogo kane tiyo tijgi, kendo ni neno ka nitiere kata wajumbe moko mawacho ni gima notimre no ber kabisa, kendo nyaka wajumbe ma be ne gin jofwambo ni nikech mana koro yudo ka in e sirikal, koro ka in e sirikal tiumo wang'i tiwacho niya ogore to dhi maparo ni mano ok e kaka nonego bed. Koro kane jo Azimio ong'iyo gik ma kama, machielo gima owacho mar democracy no, nikech owacho ni democracy thrive ka nitiere freedom of press, ka nitiere a vibrant government and opposition. To mano emiwinjo ka jo Azimio wacho niya ni nitiere kaka inyiewo jogi, to sirikal ni kanodonjo nowacho maber ni wadwaro opposition ma strong manyalo ng'iyo gik ma sirikal timo mondo giwach ni kae gik mutimogi ok ber, onego bed ni iloko kama. Temiwinjo ka jo Azimio wacho ni samunyiewo jowago, then koro mano be bunge kacha cha mondo mi wayud dhok manyalo wacho ni gik ma kama richo kata ok richo onge, nikech koro ji te ni mana side cha dwaro mana ni mondo ng'ato ang'ata ma wuoyo to timo ang'o, wacho gima moro sirikal. Machielo en wach mar server ni. Ineno ka jo Azimio osebet ka wuoyo wach server, kata nyoro kane iwinjo jatelo William Ruto nowacho ni jo IEBC nosewacho ng'ama noyombo, Supreme Court doho bende oseng'ado. Noseng'ado koro wang'i mbele to jo Azimio tiwinjo kawacho ni mondo electoral justice obed e Kenya ka, server nyaka oyaw ne jopiny mondo jopiny otim ang'owa, ong'e nang'o motimre. Koro magi an aneno ka mana kaka giwacho ni ka gigi ok olosi e juma ma gichiwono to kendo ji biro timo ang'owa, biro mana yudre e ng'anyo. To aparo ni kadhi mbele kaka ne giyawo channels ma owacho ni channels ma ji kia kaka giwuoyo no. Taparo ni ok ane ka mbele kacha cha weche biro bedo matek nikech ung'e ni ka giyawo channel to gisegolo jok manche wacho ni ok nyal timore to mano e kaka timre kata handshake onge ng'ama ne ng'e ni handshake nya timore to notimore. Erokamano. Fred, mana mapiyo piyo, ka dipo ni gigi ok otimore kaka jakom nyo otaloni, kidek moko mach mar ng'anyo kor mapek ndi koso dhi bedo nade? Gini luwore Kitemo somo mabor. Kata morange kang'iye to oluwore e winjruok kata kido mar kit winjruok kata bedo piny mantiere kind jotelo ariyo. Joma nigo ungu mar gini gin jatend piny William Ruto to kod Raila Odinga ma en jatend Azimio. Kaka rembgi tudore kata kaka winjruok mantiere iluongo ni goodwill mane kindgi nikech jomodong' ka to jomur bul. Koro jomur bul nyalo muro bul ma bul ochiek lakini ng'ama go bul ema koro ang' luwore ni to ong'e go bul kata ok ong'e go bul. Nikech gima timore kae Victor, nitiere jomur bul gi ing'e ni ncha wawuok e sirikal mancha nitiere gi handshake. Koro nitiere nyawawa mar handshake cha. Pod entiere kor lwasi, pod oriwni. Koro nitiere jok ma samoro oluor ni ponono gini odhi handshake way, to nyawawa cha pod gin gi luoro ni gini nyalo gwetho gi oko ma golgi kama ne gintiere, kama ne gichiegni. Magi olemo. Tiende ni olemo mane giseyudo nyalo dhi. Koro jogi bende kedo matek mondo mi ginyon anyona kama ginyono ni. Koro magi jok manyalo miyo winjruok kata lalruok ma kama biro bedo matek. Mar ariyo, en ni Victor, kidhi nyombo, idhi manyo nyadendi ma ruoth ochwe maber kaka koro nyar mwalimu kamae. To nyaka Ane example. Ranyisi wachiwo mana mantie machiegni nikech mane ma jopiny Jopiny bende neno gi neno. wang'e. Jopiny neno gi wang'gi ni wang'a konya. Erokamano. Koro nyaka ibed ni sama idhi nyombo no tibedo gi jok ma jomin wach mabeyo manyalo mino wach ma kata obed mana nyako ma samoro tiende bet to ginene ok oriere maber to gibi jogi nyarwa ni tiende ber kabisa. Kendo wadwaro mana dhok mang'eny. Koro gini nie kind jomin wach ka. Jomin wach ma Azimio biro kelogi gima Kenya Kwanza gima dhi Kenya kelo. Kwanza biro kelo nyaka ka gin jok ma hardliners to samoro gini nyalo thalo pi kata kume nyalo moko e rot ma gichak gidogi. Nineno kinde mane wantiere gi duol mar Orengo gi Kiraitu ka ne bedo matek ma gichak giwuok oko koro ji go simu ka ging'iyo kaka dhi. Koro miyo jok moket kae gi nikech wang'eyo wan Azimio wantiere jok machalo Junet Mohamed gini ma jakom ohero samoro jatiyogo mathoth gi jok mamoko ma bende ni kae. Koro jogi biro luwo ni to gin jok machana nikech jamin wach ni bende nyalo usi. Samoro en itere to kawo mare. Koro en kare kucho to joko chako dhi okawe ma jogo nyise ni in koro gini kaka mandhem dhem isetieko gi mari. Ochalo okil. Okil samoro bende nyalo tudore gi jang'ad wach gi judge Monyor case. Monyon case mawacho ni in wach lopi cha gicho in case noloyi to kare case to koloyi okil ne okindi ni ema nonyiewo. Erokamano. Erokamano. Mopogore kod mano nyakwar Mgajwang', ang'e ni en wach mane wasetuomo en ni paro osebedo ka nitie ni sirikal